Nyakora Mungajwang' bende iwinjoe mosako iti e jumani. Josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche mamit kendo mago makelo nyiero. Wechegi ochoki kendo losi kod jafwambo mar Walter Nyambaga e chenro mar Masako It. Wawinjie chenro ma kama. Ara Wandayi kod Ruth Odinga, miuru wang'u jadolo lemnwa. I pray for Honorable Mbadi. John Mbadi, wuon kwano, miwa maling'ling' mag pogo lemo to kod mwandu. Kogik seche ma ipogo mwandu, to jowa ipogo negi gi pendo jiko, gi wendo jiko. To donge aparo ni un ichodhonu? Wan ok chwadhnwa gojiko kama ichodho ne jomoko. To jomoko? Kendo jo Kenya ka nitiere jo kabila moko mo believe ni dongruok gin ema onego odhi e kuondegi. E yawa, lit bayang'owa. Sawa, to be ne uchamo ring'o kaka ne uparo? Warito ring'o wapomna ka kifungu omi ng'ato. Yawa, kata kado gi choke ne ok ubilo ngang'. Chandowa e choke, warito ring'o. Miluma koro nego anega. Warito ring'o wapomna ka kifungu omi ng'ato. Aya, nyong'o biane. Jopiny ok mor kod wach political party kod power. Kose gidenya denya. Uyiero leaders from the grassroots which will make us form government. Grab political power. Uyiego. Uyiego. Jomoyiego tim gi bari malo. Jowacho ng'ich gi nade ang'o timou koch ka u? Nang'o yayo min Mary? Jowacho ng'ich gi nade ang'o timou koch ka u? Uyiego. Jerry jogo yiego. We ane awuo kod bwana Wandayi. Wandayi, ikoni sani kidwaro gimoro e migawo mar omenda, to itimo nang'o? Sani koro an kadwaro gimoro from National Treasury tagono mana Mbadi simu kendo gi dholuo. To ka ok iyude? Ma kok ayude tanyalo gono jaode ma Roda bende simu to nyisa kama entie to losona weche mag sirikal. Ok mano ber jodalawa? Ee. Yawa, to be ung'eyo ni wechegi muoro i Peter Salasya, jowa? Waneno ya chama, chama inatumia sisi kama mrukenge. Chama otimo ang'o wuod Mumias? Chama inatumia sisi kama mrukenge. To nade yawa Salasya, Oparanya otimo ang'o? Mtu akishakula akishashiba anasahau kila kitu. Kasto owacho ni alafu utatoka hapa ukuje kusema he, he, he. Nang'o? Ukuje kusema he, he, he. Hakuna. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance. Mungu akakupatia, wakakupatia, ukaweka Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa Paranya fuliza. Nuru Okanga, weyane koro mondo wawuo gi Kisungu. Mimi nataka niambie Gaucho. Let me, let me, le, le, let me. Kisungu pek ka nyiedho rombo. Let me, let me, le, le, let me, let me see this camera. Let me see this camera. Bas. We watim introduction e Senate kocha. Jomoko tinde iluongo ni Adani. Eti Richard Onyonka, iwacho ni nyingi ng'a? Senator Onyonka, we are doing introductions. Thank you, Chair. Governor, my name is Adani. No, sorry. My name is Senator Richard Onyonka, Senator of Kisii County, and I'm happy to see you here, sir. Thank you. I think you deserve to be called Adani. And Maiye, Uhuru Kenyatta, bi mielie wachni. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.